Romo mar 23 mar kuku mar migepe mag pinje Afrika ma Ugwe mane okelo kanyakla jotelo mawuok e pinje 7 mag Afrika ma Ugwe oyango singo kod dwaro mar rito Nam Lolwe e yo makare. Jagoro maduong' mar Lake Victoria Basin Commission Dr. Masinde Bwire oyango midhiero kaka chido mar aluora, kilwa ma ok opuodhi kod lokruok mar kor lwasi kaka midhieni madongo mokwako chenro mag Nam Lolwe, ka bende noyango ni omenda maromo siling bilion 4 oseket thenge mar chenro mar bero aluora ma Nam Lolwe. Jokanyo mag EAC bende nopuoyo mokalo lek mar LVBC nigodo mar kawo ting' oganda maromo milion 40 modak e aluora ma Nam Lolwe. Gidwaro mondo mi osum paro kod lony manyasani e tiyo kod omenda kaachiel gi nywando joket mwandu e tayo chenro mekgi. Has registered commendable achievements from the successful implementation of various projects and programs that have changed the lives of millions of people living within the Lake Victoria Basin. While the ambitions of the Lake Victoria Basin agenda are commendable and justifiable, so, given the region's significance, the availability of funding has always kept pace with the scaling or urgency of our development priorities. This has led to delays in project implementation, constrained the scaling of successful initiatives, and in some cases, reduce the impact we could otherwise achieve. In response, we must explore innovative financing models that go beyond traditional donor support.